bende ywak gin bende onge kaka ginyalo tiyo, ginyalo puonjo ka gin bende gionge kod omenda. Okasir to be asire kora kena nyalo wacho ng'anyo. Chaka ne gik misiro, nang'o ni siro ng'anyo? Asiro ng'anyo nikech be lecturers nigi mahitaji margi. Gin gi nyithindo moko ma pod nitie e skul. Inyalo yudo seche moko gin gi mkopo kamoro onego gichul. Koro emomiyo asiro nikech en mahitaji margi plus en agreement margi gi government mondo ochulgi. To machielo gima anyalo wacho ni awach ni period ma di strike nitie seche moko first years mapok ojoin. Koro within this opportunity ginyalo ginyalo yudo pesa ma gichulo e school. Kaka chieng' moro nadhi e office admission, nyathi moro nokelo pesa matin to nyise ni ok nyal admit nyaka oyudi to miye 1 week. Koro within iyo 1 week onyalo yudo pesa no. Kamano. Erokamano ahinya. To in iwuon Billy? Anto awacho na siro ng'anyo ni. Ok anyao tamra no, ok adwa siro ng'anyo. Demo mi awacho ni ati ka ji owuok ni koro ji konyo lecturers ng'anyo to